University erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Gloria Chieng bende nitiere ka en jatend jopuonjre University of Nairobi erokamano ahinya kuom miyowa sechegi, to gi Fidel Wandiga jakom jopuonjre JKUAT Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Peter, abiro chako kodi. En wach mane machwanyu kabisa mbalariany koni? Erokamano Trevor. Mokwongo kachako gi nyinga iluonga ni Peter Agre Ochieng, jatend jopuonjre Kenyatta University. Trevor, wach mathagowa ahinya en stoche waluonge ni new funding model. New funding model ni en system manyien mane sirikal obirogo yare higa mokalo ma fee mar jowa matindo, first years gi second years. Trevor, sorry. New funding model ni ema thagowa nikech nitiere reforms moko manonego bedi to nyaka gi kawuono sirikal pod odagi winjo wachwa. Ma un wachwe nang'o? Udwaro nang'o? Wachwa wadwaro ni new funding model no kok nyal gole te to giwinj korwa mawacho niya nitiere gimoro ni bands. Band 1, band 2, band 3 gi band 4 gi band 5. Band 4 gi band 5 ok wanyal wuondre, ok wanyal. Nikech king'iyo kaka opog gi kiwango gi ni malo, to mano gima wan kaka jopuonjre wadagi nikech wan wabiro mana somo, de wan gi pesa to dok wasomo. To dong nitiere joma giwacho ni nigi nyalo, joma jonyuol gi nyalo minyalo migi band 4 kata 5. Joma jonyuol gi nitiere, jomoko jonyuol gi tiyo kembe madongo. Mano unene nang'o? Ok uyie gi wachni? Wayiego an actually kaka an Peter Agre, stoch new funding model no ber, idea ne ber, but koro implementation, kaka gi implemente. Waseyie Kenya en a capitalist country, matiende ni nitiere kiwango mag ji, nitiere joma ni higher class, middle class, gi joma ni piny. Pogo ne ber ndi ok wadagi, nikech nitiere jomoro manyalo afford band 4 gi band 5. To kaka no pog gi, system mane gitiyogo miluongo ni means MTI. MTI akia procedure ng'io rang'iny ma ng'ato ni godo. Rang'iny ma ng'ato ni godo. Akia kaka ne gitiyo kode ma ginyalo wacho ni an kaka Peter Agre an e band 5. To adier king'iyo kata dala to band 5 ok fita. Okay. Wawinjo ni Gloria ineno ni wach malich gima chwanyu we nang'o ka? Nyinga Gloria Chieng. Ajachon jopuonjre e mbalariany no mar University of Nairobi. Gima medo chwanyo nyithi school kata oganda miluongo ni comrades en wach mar new funding model. Sirikal nokonyisowa gimomiyo nogolo the old funding model momiyo kelo the new funding model. Onge explanation moro amora manomiwa. Kora mano momiyo be nyithi sikul igi owang' mang'eny. Mar ariyo bende en ni kata bedo ni wasetemo wache e yore mopogore opogore kwa dhi e ndara kata kwa wamanye one on one e State House, ok osebedo kokithni. Ok osebedo kowacho ni jogi osebedo ka manyawa kora amba teme partner magere monda winjgi. Ok osebedo kowinjowa. Koro wamiye mandala 14 kende. To abro duogo e ndara. Usetemo manyo nyaka jatend piny wuon? Wasetemo manyo, an personally asechopo nyaka ire. Nisi wulo kode kama? Aching to koni nang'o? Koro no wapenje gimomiyo no reject the old funding model momiyo no kelo the new funding model to notero wane nokomiwa duoko moro maklia madikete mbele jopiny nyisgi ni comrades mae duoko manomiwa nokomiwa duoko makare. Koro nonyisowa mana ni gimomiyo kelo the new funding model en ni kane ng'ato nyalo chulo 50,000 e high school to university oket ni 50,000 no bende en gima nyalo afford, nikech ka no nyalo afford e back to gisani ok detame. Koro mane miyo nowacho ni ka gima nyalo timo chien dong sana nyalo time karo dhi mana mbele kamano. But the new funding model bende ok oiny ji te, nitiere joma ohinyo to bende nitiere joma okonyo. Band 1 nitiere joma okonyo serious, nitiere joma chulo kata 2,000 per academic year. Koro nitiere joma ohinyo to bende nitiere joma okonyo. Joma ohinyo gi gicha bi kuongi penji ni ng'ane bi nyalo yudo 60,000 kata nyalo yudo pesa ma kama. Dong itim yie. En gima in owuon emi accept. Koro
konchiel ok orach, konchiel bende orach. Koro ere kaka uda yudo ratil uda keto kanye mondo mi ng'ato bed nomor? Nikech kogole chuth, to kata jomiwacho nokonyogo koro dhi hinyore. Koro gima sirikal nyalo konyowago en ni onyalo duoke piny. Nikech kokete kamano, to jo band 4 gi band 5 hinyore kabisa. Gihinyore kabisa, kata kobedo ni gin magiyie ni ginyalo afford, but gihinyore kuma adier. Sani kaka wuoyo ni 50% of second years pok ojoin. That's something I'm very sure of. Gin dala, pok gibiro school. Ok ginyal afford hostels, ok ginyal bende afford school fees, so kiregister kata courses, pod gin dala. Giricho offices bende kaka dwa konygi onge. Wadhi kata vice chancellors bende. The vice chancellors gid bende gin joma ne osalitiwa. Nikech gimbe ne gidhi magimanyo president ni magiwuoyo kode. Ma president nopenjo ni gima okelni ben gima ber, the new funding model ni ben gima ber, gin owuon ne giyie. Koro nyalo ni jotend skunde wa ben nosalitiwa. Koro wan odong' ni wadhaw kiwan. Nikech kata sama wadhaw ni ok iseneno japuonj moro amora kata lecturer moro amora moseting'o kata lweto wacho ni yawa nyithindwa gi wakonyogi nang'. Pok aneno ng'ata moyie konyo comrades. Koro comrades fight kigin. Nyithi skul owe kiwan. To bende kata kuma fight kiwan no, okawa kaka enemies of the country. Pod kaka wan kaka nyithindo ni idhaw kodwa nyaka gi tear gas. For what reason? To wan mana nyithindo. Yani the government ok miwa the best services as our dad. Nikech mana dadwa, dewa dhi kanye. Baba wa ok de man na del, tadwaro mana chiemo. Iwinjo. Koro he is not giving us the best services kaka wuonwa kata ker marwa. Okay. Fidel wache nang'o ka kuku mar wache nang'o? Erokamano Trevor kuom miya thuoloni. Gi nyinga an Fidel Newton Wandiga, an e Jacom Students Association ma JKUAT. An gi issues abich machandowa gi funding model ni. Achiel kuom gi en the actual cost of the program. As at the old model, for the most expensive course, a course like medicine and surgery, let me use my university as an example. Cost of medicine and surgery was 460,000. A new funding model, the same cost is 612,000. This is something that is of great concern. And the things we want sorted. What do clarity of the reasons for the increment in the program cost? Marario and watch scholarship. We are in tough economic times. The government onge position marmi wa 80% kaka nomi wa DUC differential unit cost to students chulo 20%. We agree, but it is also impossible for the government to push the entire 100 to us, in that I must apply for the scholarship or for loans to be a beneficiary. As at the old model, I was entitled to 80% scholarship from the government, whether I apply or not. So in these economic times, in these tough times, the government could have sought to reduce the rate, to reduce the percentage of scholarship, not scrapping it off totally, where I must apply to be sponsored by the government on scholarship. Koromano ario kum issues mwangogi model ni. Mara dek and the means testing instrument. The means testing instrument ni, according to us, and faulty. And wakadua keto blame ni government kende, and faulty even to us, because I am most tempted to put in information that will make me appear in band 1 than put in the right information. Koro ka jaso information gi, ka chope university, I'm most tempted to say I come from a poor family. I'm most tempted to wachoni an orphan, things like those. So I'm urging and requesting the government. The government is the custodian of all information. The government is the custodian of the CRB. Kawa ni high school, no filo gimoro ni UPI or NEMIS. The same information that was filled back in NEMIS in high school is the same information they're asking us right now. Kawa ni high school, we were very innocent, and the information we filled then was accurate and legit. So I'm also challenging the government to use that kind of information for proper fitting into the bands. Gimoro mara ngwen and refutation of the watamre, the push
the shift in the financial responsibility, it is now pushed to the parent, entirely 100% to the parent and to the student. For me to be a beneficiary, I must apply. As at the old model, I was eligible for 80% scholarship from the government, whether I applied or not. But as it stands right now, I must apply for the scholarship to be a beneficiary, not only to be placed in a wrong band. Mogik and watch rates make loans mimi or the interest rates for the loans are too high. We understand that we understand that inflation is at peak. Maybe a cow loan igani 2024, adi chule 2026 maybe. 100 shillings in 24 is different from 100 shillings will be different from the 100 shillings in 2026. We understand that, and we understand that there must be an interest rate, but not this 4%. We believe there is something that can be done, and we'll be fine with the model. We understand that the old model was not working for universities, to be honest, but the new model is more harm than good. So we believe with incorporating these 5 things that I've mentioned, we'll be able to revise it and make it useful to our comrades. Okay. Peter, ng'anyo dhi konyu gang'o? Nikech sani nindiri jatend piny nowacho ni mondo kila put moro kata komiti moro mondo mi ji ogo mbaka mondo ging'iyane wach ma uwacho ma kata Fidel osewacho, Gloria bende osewacho. Ang'o omiyo ok udwar apudni? Trevor Raput ok rach, wuoyo bok rach. To ok en first time ma iluongo wa iwuoyo. Osebet kiluongo ga iwuoyo, pod gi promise moko be gikalo gi skip, and we as comrades we feel ni koro time to sainyre. Omuch kodwa. Koro giwacho ga ni ka dialogue ok nyalre to action nyalo. Mane gima tero wa ndara, nikech koro kata dang wawuo, wasewuoyo didi. Imbe neno gi wang'i, oseluongwa mokalogo, wasedhi mwawinjogi, to giwacho ni gidhi timo sa ema sudo koro nwaseyepo semester moko. Jomoko pod ni dala, poko report adier podi. Kech kako dwa chako. Actually nitiere jomoko mano timo penj last time to ko chudo kata kaka gidwa chako gi balance ma last time to pod gin makaini. Koro akiani wabro rito ga mana wuoyo to sa ema sudo, nikech wambo nego wasoma wene jomoko thuolo mabiro bang'wa. Koro mane gima duoko wa ndara. Nikech time wasewuoyo mang'eny. Gloria, ang'o omiyo ok udwar komiti ni? Okay, komiti no ok wadware kaluwore ni mano ok komiti mokwongo moluongo. Mana pani koro komiti mara adek. Komiti mokwongo noluongi ka wane holiday kapok wa resume this semester. Komiti mana dhieno. To komiti no gima osekonyo onge, gik mane otenga go, gik mane nyiso wana bro timo go, pok waneno kata achiel. Koro ka dialogue ni ok nyalo konyo, kara ng'ama dwa konyo? Wayie wadhi one on one. Koro kata kadhi manye stress no, odwa manye ka koro comrades ng'eny, ka mane kako nyalo winyo be fine. Nikech rapuni wasetemo dialogue ni one in civilian no kata in official. No civilian, casual. No wana tiemo wuoyo kode mabede pap kama koro wago gambaka mano mol. Koro ipenjo ka ng'ato ni ng'ane ma en wach mane marach ne the new funding model. Ni nyise ma otenga gima. Ok oduoki wach moro maler ma diwach ni ma tema duoko ne comrades. Kech comrades do ng'ene dhi fight negi. Ida duoko negi wach man. To onge gimiago maber. Koro rapuno ok wadware anymore. Wadwa mane mondo wadwa mane go koro one on one. Nyiso ni to koro dwaro nang'o. Kech wahinyore adier. Jonyuol hinyore gi koni. Nthi school bende hinyore gi koni. Chon chaka ni pok wajoin, ninyiso wa ni kise join university, inyalo kata chulo ne nyithindo mamoko gi fees. Imbi chulo fees kiin, bende jonyuol ni ka bi konyo. Sani ditim mano, ok ditim. Kech sama kata awach kata ni help ne ma igeno. Samo biro no, iyudo ka in gi gok madhe kata cha ginene kata cha, kumichieme cha. Iyudo ka bin kata gi gopeni mag otgi. Pok ichulo hostel cha. Yani in gi gik moko mang'eny ma kata kikawo pesa ne pod ok rome. Koro we are really suffering as comrades, to kendo sirikal bende gwaga dundi chuni nyangi doka piny mondo winjwa wan bende kata gi nyanyolo bende. To jotend mbalariany kata vice chancellors nonyisi ni kik riemb nyathi sikul moro amora mobiro. Be girito singo no koso giriembore kodu kaka pile? Mano gima ok ginyal rito, nikech last semester kan watimo penj, naneno comrades mang'eny kane riembo in berbere ni sechulo fees idhi timo penj.
joma ne ok ochulo fees onge ng'ama notimo penj kata achiel. Iriembo kendo ji osesettle kama lit adier kiketo pepa ni iketo ni pepa mbele kama to ng'at mane bathi nitie riembo. No gima lit. Koro the vice chancellors kata the leaders, our leaders, the lecturers, mano gima ok girito wacho to giwacho ndi. Ginyalo wacho kata ni unyalo join maonge kata pesa. Dhiye kanyo ko ikionge deposit. Idhi neno kaka iriembo, idhi nyisi ni ok inyal join. Dhiye kanyo ni dwa timo penj kapok ichulo fees. Ok inyal timo. Dhi chuni ni chule kendo seche midwa ni chule ni. Be sama nyithindu ma high school ka bende oriemb gi dala gidwaro fees. Umbe in ka idwa timo penj. Nyisa ni janyuol dwa golo pesa ni kanye mondo ochul nego nyithindu ka mondo imbo chul negi koni embo chiemo gi koni yani otek. Koro jotendwa go to boko rito chik no. Wacho to giwacho ndi to girite. Okay. Yeah. Fidel ng'anyo ni udwa tere nyaka karango koro nikech chal ni nitiere winjo osebedo matek nikech koketnwa put bende komiti buwacho ni komiti osewuoyo moromo kodi koro ndalo 14 to dhi ndara. Koro ndara ni wuok e nang'o ubiro luongu mondo bed piny koso udwa timo nang'o. An pacha upogore gi wach ng'anyo ni in that wasebedo gi meeting, several meeting chakre March nyaka sani, and wach committee ni has taken a different trajectory in that meetings mwasebet go. We went as advisors and we went as students giving presentations and suggestions to the ministry kaka ginyalo improve the model. Lakini as at the committees established this time round, we are invited to the committees as stakeholders to engage the ministry wakel suggestions mwasebedo kawacho gi a table mondo gibed implemented and mondo gibed accommodated into the model. I'm sorry to say the government is fond of playing cat and mouse games with comrades and also different sectors of the economies. We saw it with the doctors, we saw it with the teachers the other days, and I want to assure the comrades that they will not do it on us this time. What the beta committees go, I personally am in the first committee, Madhi Review Watch, a new funding model in the universities and the TVETs. And this time round, when they don't take into our pleas, we are ready to march to the streets until the day they listen. Because I believe in the meetings, Mwasebet Gov, Chakre, March, Nyakasani, the same things Mwawacho Kagi. Wasebedu kwa nyiso jogi. They are aware of what we want. They know what we want. So hope this time is not the sunk cost fallacy they're trying to use on us. Hope this time we are going to implement, we are going to incorporate whatever we've been saying into the model. Koro kum an kaka Fidel, kaka Kerma JKUAT, I accommodate the committee thing, and we need it to be implemented within the shortest time possible because semester is approaching the end. Nyocha wane Senate mari JKUAT to VC Ogolo directive ni no student should be allowed timo penj moko chulo fee. Meaning these students of ours will be evicted out of the exam rooms at the end of the semester, failure to paying their school fees. Koro watch committee ni, we wanted to take the shortest time possible, and failure to incorporation of our ideas and our agendas into the models, wadi nganyo, non-stop, until our demands are met. We can't, I am not affected by the model personally, but we can't watch our fellow comrades suffer. These comrades who are suffering are our brothers and sisters. In 10 years to come, they will be our sons and daughters. So, Konyal watch. Koro mi ini yegi watch margo mbaka ni mogi committee. Watch committee ni wang ni aye go nikech it's taking a different trajectory. Wabedo invited kaka stakeholders so or kata kaka committee advisors. no kata kubet kod gi to ndalo 14 okoromo nikech jotend jopuonjre moko to wacho ni gin to in 14 days ndalo 14 gidhi ndara. Ndalo 14 bro yudo kapok utieko go mbaka gi committee. Watch committee ni be okelo story mang'eny nikech anti inclusivity bit gima kelo koko wach ndara no. Some student leaders feel ni owegi oko. The person who was constituting watch committee, there was some kind of biasness, and one universities moko bedo incorporated. Koro such student leaders are the ones who are bitter, and at least they are demanding to be involved and brought on board so that they also represent the universities. Koro, I think Mano Eshida Maduong, nobody is against the committee. Watch the problem the committee no and inclusivity. Okay. Some universities feel left out, especially the ones outside Nairobi. All right. Yeah. Peter, watch mar committee ni umbunge kodegi watch kosuto kodegi watch. Committee wan godo gi watch to bonge kodegi watch yore ariyogi. Mokwongo committee no seluongi kendo chako luongi.
jomoko manoluonge moko ka ema pod ni koni. Gima Newton wacho ne en adier nikech moko kuom wan jotend jopuonjre ok wayie kode e yo moro nikech iyudo ka joma noluong last time gi ema ne gintiere. Koro mondo mi wang'i adier ni ne giwacho nang'o, jomoko wacho ni they went in bed with the government. Koro kendo gichalo ka gima gisalitiwa. Koro iwinjo ka joma nodhi e bed gi government gi be moko emochako duogo e committee. Koro you are like kama last time the same people ema duogo ga. To committee on the other hand it was good ni koro adier wuoyo to ber molo kata ng'anyo because we also understand ng'anyo biro gi gik mang'eny. Gik mwang'anyo gi wani peaceful demonstrations to jomoko idhi yudo ka tho, jomoko hinyre, jomoko maki, abductions ng'eny. Koro committee be ne ber but koro ochal gi moko ka onge pogruok. Koro mage yore ariyo mana nene go. To kumiye thuolo mondo mi otiye kunene ko onge gi pogruok oseno. Nikech chal ka gima useng'ado ni bura to pok obet. Adieri to nitiere gima iwacho ni nitiere ng'eny jomoko ne nie komiti moro cha but ma komiti machielo. Ok umigi thuolo mondo gibedi mondo giwach wach ma giwacho kasto umbu wach ni wach ma komiti wacho no kwa yiego omiyo koro wadhi e ndara. Dong ne ber mano ne nyalre to ne ber ka ginyiswa ni wang' ni to koro opogre to wang'e ni opogre yo mane udhi wacho ang'o mane pok uwacho ma koro nyien nikech problem to en achiel. Problem ok nyien pod en new funding model mane wawacho yare chon cha. Okay. Gloria komiti ni koro chung'ni kanye nikech Fidel chalo ka gima wacho ni komiti ni uyiego, umbe wacho ni chal ni ukuyie kode, koro adieri ni kanye ka? Anto komiti ni to kadwa. Ndo kadware ka. Ok apar ni nitiere ng'ato ma ayo en manyalo yie komiti no. Onge. Gima miyo jotend jopuonjre mamoko gi nyalo yie komiti no en nikech ging'e gima terogi. Komiti no ok gima terogi. Mano gima kik wapandre jopiny. Komiti no ok gima tero comrades school no. Ging'e gima gidhi manyo kuom. Ang'o matero gi kanye? Gidhi manyo pesa. Gidhi manyo pesa? Gidhi manyo omenda. Okay. Koro kata king'iyo sama ji ng'anyo ni, kineno joma ng'anyo ahinya e piny ka, jo UN ng'anyo. Ging'e gimomiyo. Kendo gionge kata gi saa mar dhi ketho sani gidhi manyo komiti suji mar lera no. Gionge go. Gin gidwaro ni mondo gindo winji. To joma siure mamoko gi, gin gidwaro mana komiti. King'iyo kata kaka jo UN ng'anyo, gihinyore, moko bi mako. Governor wako kanyicho wagole e court last week. Ne wach the new funding model. Kora to komiti ni, anto kayie kode. Gimudhi manyo e komiti no to ang'eya kiun. To ok ni dhi loso weche gi. Weche gi gin gik miloso, dosa lose. Kech ma ok bura mokwongo moluongi. Bende ma ok isa mokwongo manye president. Usemanye ma hapa ni kok third time to fourth time. Sama ne ng'anyo chiek mane ji adala cha. Ema ji onge ni skunde te dhi ng'anyo. Skunde dong dosa liti kech KU cha to ok nyalo ng'anyo. Kapar ka ginyalo ng'anyo. Ok diri wi doctors chakiri wi engineers kamicha Mikel kamoro achiel ma ging'anyo. Ok ne ng'anyo. Joma no ng'anyo seriously. Ne jo UN. Koro iwe ka ni funding model ni affect mana the UN peke yao. Joma dwa dhi e komiti no onego manyu. Gimo dhi timo kanyo ng'eyo kiun. Onego manyu kabisa to kayie gi komiti no. To kumigi e thuolo kata gitie kimondi ka thuolo no osebigi didi. To gidhi timo ang'o? Osemigi didi. An kami asedhi ga iburano dichiel. To nakwero no kachaka dogi. Gik ma no wacho. Pesa e burano? An nawuok before time. Nitie joma nomi pesa? Obvious. Nomigi pesa kuneno kama? An nawuok before kapoka. Kuri ng'i nade ni nomigi pesa? Dong nomigi dong giduogi go simu. Nomigi pesa mondo migi wach mar model mar funding. In fact nomigi pesa no nomigi mondo giduog gichung wach ng'anyo. Ni mondo universities kik duog ng'anyo. Tema no kotimore pod ne gidhi ng'anyo. Koro en ng'ama dhi kawo to dugo salite be president gi konyo. Miyo timiyo gi mondo dhi tim go kama to ok gitim kamano. Odugo salite go. Imiyo gi pesa di? No kang'eyo na wuok awe gi kanyo. Okay. Yeah. Fidel pesa moteru e komiti? An kaka Fidel I believe an gi pesa moroma. And onge ndalo masenindo keche ngima na te. Koro I believe ni wach komiti ni shida mantie gi Kenya sani the citizens have lost hope in the government
mano e shida maduong' mwan go kaka piny. Koro even these committees that are being set up and everything, people have lost hope in them. But as student leaders, I'm a student president, and I personally nandiko memo mar luongo ng'anyo on 9th of September, and na timo press to na chiwo demands, and all the demands we raised, at least the government this time around came up in a different direction, constituted a committee, and at least even mentioned some of the demands and set up committees to review each and every demands. So Kaka Fidel, I believe in dialogue first. Nikech katakuwa ng'anyo, we want the model reviewed. Truth be told, the model is in operation already. Kaka Nyaminwa no wachoka, ntie jomokete band 1, ntie jomokete band 2, which are genuinely the cases. We don't want such students to lose the opportunity man go already. Koro, if you want to scrap off the band, the model in totality, mano, we are lying to ourselves and it will never happen. So I believe the best approach and the best thing to this model is sitting down, having the committee to review. I believe the kind of committee we're having this time is for the last time. Wasebedo committees go from March, Sani September, Podilungwe committee go. But this time the committee is taking a different trajectory. So as at me, Kaka Ann, I feel giving the committee a chance to sit down and review. We have 4 committees. Mara Rio review appeals. They'll sit down and look at these students who have appealed, look at what they provided in the what was analyzed by the MTI, look at the effectiveness of the MTI, kumantie errors gidi rectify. Tokat kota more gidi wachoni MTI, OKT, we scrap of MTI. I believe bang committee sitting, there'll be a final report mar committee, and they'll say, no agree gi government, kama, no agree gi ministry, band 1 or goal, for example, no agree gi ministry, band 2 obed retained, gitam reti momano, koro wanyalo dhinganyo, nikech, we sat down, we agreed, nothing happened. What makes me embrace this committee and not those other committees is at least this time around, we have a divided number of students put in a certain committee. We have committee 1 with a certain number of students to review TVETs, to review private universities, to review public universities. At the end of the sitting, Jo Public Diwachoni, we agreed on 1, 2, 3. Here is the conclusion. Gitimo ma or gitimo ma, wadi wangani mondo gitim, manok gitimo cha. In the past, we just used to sit together, you raise up your hands, you talk to the president, you talk to the CS, you give your suggestion. No one is noting down. You don't know if it has been taken into consideration or not. So, Kaka Fidel, I'd like to urge my fellow student leaders, let us take this committee thing, let us sit down in this committee. I call for inclusivity. I agree in TA universities mobedo sidelined, and I call for them to be included. If all universities are included, we sit down in the shortest time possible. Nikech semester beringo. We are in 2 months' time we'll be sitting for exams. So time maranganyo ni beonge. We believe some time back universities were closed for a year, and people were complaining about this HELB thing. And after reopening after the 1 year, it was still implemented forcefully. So I'd like to challenge my fellow student leaders. Wakau tuolo momi wani mondo wa review. At least our suggestions may be put into consideration, other than dumbfoundedly going to the streets and demonstrating left, right, and center without any tail end. And I also want to disagree with the fact that Nyaminwa Kawachoni stood pesa imote rojie committee go. I did not apply to be in that committee. I was put up as a student leader in that committee, and I believe I'm going to do the best out of that. Okay. Can't take facilitation me the Mia, I will not decline taking the facilitation, but no one will pay me to put my comrades aside. That's why I've attended those meetings, and we were allowance for attending the meetings. But in spite of all, I still rolled out a memo on 9th to call for demonstration. So if I was being paid to stop the demos, I could not be the same person providing a memo to assemble students to go to the streets on 9th of September. Okay. Yeah. Watch Fidel ni biwi injo Glory. Watch Fidel na hawinjo. Oh, wacho ni bidure bida mos winja ni wacho ni dhi bedo nango. Anto kadwa. Undia dia uru do time kunyalo winjo to sawa. But for how many times do you want to call the president mondo work order? Gimane wacho nyoro cha. Ichaki nune kawuono kendo ichaki nune kin. Uko winji. Kuro nganye mudhi winjo.
Okay, let's try that. Kaka mane manya winjo to sawa. Okay. Don kata finance bill don odonge to noko winjo. To ng'anyo dongero no chunge. Koro let's try kama ne gima no winjo to ni sawa. To sama koro rumo ma Fidel wacho ni kata penj buchiegni timo ni udwa ng'anyo nyaka karang'o. Koso koro yie ni semester ni odhi adhiya gi nono bin sulu. Semester to klise as long as no duoko pesa cha piny. Wanyalo somo within 1 week to tim penj. As long as no duoko oye winjo wa to ni sawa. Don kata sani e lecturer song'anyo. Ok wadhi classes. Be ging'e ni semester room. One wambe ne wadhi e ng'anyo wadhi wacho ni wambe wadok classes wada graduate mondo wachak manyo tije. Koro kama ne dhok monyalo winjo, kama ne dhok ma comrades nyalo tiyo go mo winji to no atem mano wanena ka benya tiyo. Koro yuo en ochung' ni ng'anyo dhi mbele bang' ndalo 14. Yeah. JKUAT ochung' ni ng'anyo pod ok dhi mbele. To KU? Udhi ng'anyo. Bang' ndalo 14. To gini chwanyo we ang'o Peter nikech nitiere wach moro mar dongere luongo ni appeal process. Ka pe onono kiti e banda ma ok intiere. To nicha ne giwacho ni nyalo kwayo mondo wach ni an uketa banda ma ok antiere chora uru nikech machiel 2 3 4. Ang'o miyo mano be pod pek no. Ok utimo appeal ka weche tek. Trevor gigo ntiere appeal ntiere. To intiere mana gi dhoka kineni wacheno. Imbi wache ise appeal. Ano kan japuonj. Ana jaduong' motini aso mondo bwana. Nade. Ewa nyisini ya. Appeal entiere atira gi dhok. Nitiere jomo appeal to onge gimotimre. Pod chalre achala. Okay. Pod onge gi duoko magi. Pod onge duoko. Okay. Glory yemi mane kaka inene onge ng'ato moseyudo duoko makata achiel. University of Nairobi ka. Ema miyo nawacho ni konchiel to the new funding model no korach. Nikech openji gini binyalo afford. Inyalo afford chulo fini per semester. Dong itimiye. Gima miyo ji hinyore sani. Gina to korach na as such. But gima miyo ji hinyore okibed ji adier. Gima ini simbi ne wuon kare mondo doka gima ing'e maber ni anto anana kama. Okidwoko ida duoke ipandori. Openji ni nja diere koso in ng'ama ni diere koso in jamoko. Ida wuondo ni koro in jamoko. Iketori e class mionge to kisejo donje mbalariany koro muochni kayem nono. Koro ginene mana in owuon emi hinyori kato koro kichopo mbele to koro idwa chuno ji mondo dhi ong'any. Mondo koro konyi. Ikonyi nade to gichatini mani yie. Koro appeal, I've seen some of them, some of my students motemo appeal. Most of them okonyre. Ida rundi that nisi ni the office makama ichake dhiyo makama but gikona to gikonyre be bana kibedo jakinda. Lakini mirundi go tirundori. Me give up. But kitema luo process gino to gikonyi. Sani jopuonju bende ni e ng'anyo. Kendo nitiere kuonde moko mane giwacho ni gidwaro ni umbe mondo donjru e ng'anyo achiel ni mondo okonygi. Uyie kodgi, uchung' kodgi e ng'anyo margi ni ratech gi nitiere kaka rochi koso wach ng'anyo no to uno kudwa ng'eyo mar jopuonju uno mana maru kendu. Okay, gima miyo jopuonjwa gi nyalo dwaro ni wadonj kodgi e ng'anyo en nikech ni kwa donjo to wacho ni wamba wadadok e class mondo watim penjwa ayo kech jomoko be dwa graduate kaka sani ng'eni joyueno na gubeni graduate on 20th of September. Okang'e kata odhi mbele kata odhi rochore nikech wingni nitiere mang'eny. Koro gimomiyo lecturers nyalo dwaro ni mondo wadonje ng'anyo ni en ni mondo gitemane kabe gino nyalo dhi piyo mondo wadogi. Kech wambe kwa dwaro ni wadhi e class to joka be dwaro ni mondo giduog gipuonji. Eno ka en wich ariyo moriw dichiel koro ginyalo winjo mapiyo. To buchung' kodgi koso oyo ng'ato dhi otho mana dich ni. An ok anyal chung' gi lecturer mara kech wasebedo kwa yok funding model. Lecturer moseting'e bade mokonyowa kata mo raise voice ni jopuonjre wa gi ywak dukony gi nang'o. Onge ng'ama osekonyowa koro gimbe gisat mana margi kigin. Wambe walos mana marwa kiwan. Yeah. Gore chung' matek manade. Onge gima wuoyi kata achiel. Fidel wach mar jopuonjni un kodgi koso oyo. Kila ng'ato nigi union margi. Kaka jopuonjre wan gi association marwa JKUSA for JKUAT to jopuonj nigi UASU margi. Koro let UASU fight for
the lecturers and let the students association fight for the students. That is why we have the individual association. So one gives a lap wasani mari new funding model jo wasu pokno donje nyaka ninde koro there is no reason modwa donje a shitgi koro they just sort their problem aside as we sort ours aside. Okay, Peter ka koro watieko wach mogik midwa ni jo mbalariany mar KU winji. Kwa tieko Trevor, mana kaka kauchung motegno no, bang' dala ng'wen wadhi dok. Koro adwa nyiso jopuonjre na ma KU ni gibed ready, wadhi bet e streets nikech koro ka dialogue otamre. To koro watem gi yo moro ni, kaka nwatimo mar Gen Z financing bill. Okay. All right. Gloria, wach mogik. Gima dawachi, adawuo gi mbalariany mamoko gi. Weuru wolo jo UN. Ni ema uketo ring leaders gi unmuoro gi mondo gidhi ng'any, uno ku ng'any. Universities ma ng'iyo gi maber ok gi ng'any ga. Ok githor ga ng'any. Koro un jo UN gi muoro, ung'iyo ka be gitimo kamano. Chul boko chulwa. Uketo wa mane street kama kayien. Koro ku jok no dwa ng'anyo. Timeuru e mbalariany gote. At least de winjwa. Ka skul achiel emo ng'anyo ok de winjwa. To ka ok kamano, ne wawuo to jomojo ni UN kende ema ne los wachgi. Okay. Fidel, wach mogik. Mokwongo do wacho wach UN ni. Ndalo mang'eny UN has been taking other universities for granted. Adwa wacho very clearly ni kaka UN and university, kaka JKUAT be university, kaka KU be university. Koro wachi UN dwa ketre ni ko ka ng'ata achiel ok oyie gi wach committee ni, ok okete committee ni, koro gidwa keto committee ni gimarach mogik. Koro UN ka jatend gi okete committee no sani odhi bedo maber. Koro wachiwo en ni ok wadware kaka students from other universities. We know our place. On 9th of September, nagolo memo kian kaka kema JKUAT. JKU no golo memo kigin. UN did not converge all students and make them release a memo. That issue of UN seeing itself as a supreme university than others is rubbish and should stop with immediate effect. We are all equal and we all are against the new funding model. We have been given room to create reforms. Let us do the reforms. If diplomacy fails, let us incorporate force as the last resort. Wachinyiso ani ja UN okokete committee, koro committee ni rach, oknyalre, will move on regardless, whether UN agrees or not. For me and my stand as JKUAT, we are okay with the committee and we want to work in a stipulated timeline so that if our demands as the committee are not met, we'll hit the streets, but as the last resort. No. We can't take it as a first resort because someone in UN has not been incorporated in the committee. That is unacceptable for us. Okay. Mogik, Adwa enlighten my fellow student leaders to go through the Gazette notice and read it well and understand. I believe in a state where the nation does not have faith in the government, something like the Gazette notice, I may not be surprised learning that maybe she's not even gone through it. They just assume anything that comes from the government is just for PR purposes and to quell our pressure towards against force. I want to challenge my fellow student leaders. We've been given a chance. Let us sit down. Let us put our heads together. Let us review the model. If diplomacy fails, I will do a memo even before that purported supreme leader of UN. I will do the memo, the first one, and I'll be the first one to block Thika Superhighway, and no activity will go in this nation until we are heard. Okay. Erokamana inya Peter Agri jatend jopuonjre Kenyatta University, Gloria Chieng jatend jopuonjre UN, to gi Fidel Wandiga jakom mar jopuonjre JKUAT. Erokamana inya kuom wasichi kawuono. Wabro ng'iyo kaka ubro dhi mbele gi wach mar somo. Watu wadwaruno mana hawi maber. Wan kaka jodongo wadwaru somo maber. Okamano. Pas mane kama wewe buch jopiny kama ne nyoko mketera Mugi TV ka kaka pele an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach deno Ombija taya nyakwar guok kocha pesa unindo maber joka